ganyuola masiemo lo gutike macha ne gunda kwara to gimaya maya mano siepni adgo sio madongo ka iro ko bar an wadu gumadote ukeu go kinyonde ge udo menda uda banda nyase yago hingo tol manu nera mogo tum mano wadu kwaso wadga chien ani luonga ni kilo jo thum no maki ba go ye dala mo malo sepo udia ukuduol udia udhako ngute bur kasim ano sepo da chu boge matelo boge matelo ani sepo bara kur ko ewa bara ngat malaru no ganyuola masiemo lo gutike macha ne gunda kwara to gimaya manu sepo na manu udu kawiri adgo sepo madongo ka anu wadu gumadote ukeu go kinyonde ge udo menda amako thum mangiso ni yago hingo tol mathum juogi mogo thum mano wadwa koro thum juogi yatiti ma juogi biro matin maka ba go ye dala mo malo ba we go e kilo bukuri ara bukuri upenda yomba mejo so bege ira buta majwang maina no awuyo goro ni mana ka juogi madwa lose ni chaka ma je dun kilo menya uda lego karapo wima iwinjo ni ong'eyo weche mang'eny ahinya wach juogi ni ong'eyo mang'eny ahinya jok wachore kata thum moting'o nendo thum no los mana thin kamano nikech en thum juogi nyatiti mendo no kopogore gi nyatiti mamoko ok oduong' ka nyatiti mamoko nikech ang'o nyatiti ma juogi mae mbaka moro dago kawuono ni endi jaduong' imbe nyalo fulo ne jopiny nyingi Gabriel Opembe watu juogi Gabriel Opembe Wambeda urkani awuok matin kama de gurgem kendo juogi ma wacho ni no kinyal nyiewa yiwa jomoko thieth bineno mwadwa lose ni na bala madakie wach baduong university Ogai West irokamano ananja game irokamano kaka biro ka abiro nikech tijwa mar juogi emomiyo biro mondo bwa wachen jopiny kaka juogi en ang'o kada juogi en gima chal mondo jopiny ong'e ber juogi kata rach juogi emomiyo wan kod osiepnani basta kora muga ineno kaka jodongo gi orwakore ni endi yien mineno kata it oboke mineno ni kuom gini endi iluongo ni buombwe donge iluongo ni buombwe ma buombwe oboke mineno gin go iluongo ni buombwe mae oboke mane ioso go jojuogi en oboke mane ioso go jojuogi ka gikete kuom gi nikech wadwa wuoyo kuom gi miluongo ni juogi wadwa chake nyakwara muga jwang wadwa chake ni juogi en ang'o mano machiel kuom gima wadwa wang'i juogi en ang'o to ber mage ma juogo osekelo ne oganda rach mage ma juogo osekelo mwaseneno to ngama nigi juogi chalo nade bo chal gi ji mamoko gi ere ranyisi ma ng'ato kong'iso to nyalo ng'e ni ng'ani nigi juogi jaduong' kilo menya rabala kwazo wadga chie juogi en ang'o uda lego juogi gini yambi makne to juogi mineno no sigandi bor an juogi ni kano maka en juogi manok tiele chiegni adek dana monyuolo kiyo miwinjo ka owadwa madote wachon mano negi juogi makata ka yidi dala kama wantie gotieno ka kinyitero dhok modho to juoge go fuli ya fulani ngane nyi wagi nyi rabala nyo iro wanango gotieno ofuli ya fula aya dana monyuolo ora nen gu juogi aya kama nyuolie dana no monyuolo kinyo no ni juogi nitie dala wakantie dana wane chikwaro mani juogo ma to juogi en tuo marach en tuo maber to tiji okawe kaka gimarach ng'ama poko joma ng'eny tinde chietho to juogi komaki juogi en gima kata ka ineno siedo ma kuni barakono mano ng'ama ong'e wach juogi mano nyakwar bilo to kama udeki achacho ube ora juogi kaka chunge oduka wirik jopinyo neni kaka kaundo romi chunga wek luor nange kacha kwasi mano wuodu juogi wuone jabilo gima chanda wa ishpinye giluoka juogi jo kawo ni joma jojuogi gin jojuogi kata ka juogi ng'ama jajuogi ng'ama nigi juogi ja en jajuogi
majandagla uriambo juogi ne mako ng'ato kano idwang'o ka ng'ato timbe ne ok otimore mayore ng'ato rana dhako wiye chik dichuo wiye chikre achika tirango to ng'ane ka ng'ane ni ang'o matime iwuotho kodi osiptande kipimo to ok onwang' ng'ani wiye lokore ng'ani dende samo yie kuota ng'ani kamobet to diyawa kabed ka sani tiwacho ni tuo marach juogi ne nyalo keto ng'ato sranda butuo aming'a juogi osewuotho kode bowuotho kode osiptande botamowa tiwacho ng'ane ni wadwarange ng'ani wuon ng'ani konyo ga ji ka iwinjo konyo ga ji ka ok oneg ga ji ka ng'ama ne juogo mako ne en ng'at midwa ni konyo piny ng'ama ne nigi juogi ema ne loko dhochno piny to konwang' bodhi ocheko to onwang'o ni juogi gi gin na juok chieng' wadwarange ne gik chieng' to juok chieng' ni wadwaro na diel marasanga marapolo diel marapolo no kata joma oganda man kanyo go kong'e jaduong' ta ng'eno ng'eye diel marasanga marapolo gudholuo mano rasanga makwar diel makwar rasanga makwaro tono rachar ga kwaro mane rasanga marapolo ma juogi no dwaro samo juogi dwaro diel mang'ech gudholuo ka uluongo na ng'ech nyaka sakwa wan waluongo na yogni matar ama makwar samoro dwaro dibo to kano yudo gigi tiwa nudhu kel kata luru dwaro thuon gombuoro tidwaro gwen ariyo gwend wang' chieng' madhako masumba to guthuon ma wang' chieng' ke juok wang' chieng' no kano mako ng'ato en manorano ng'ato tomiji neko joma kwanyo bokegi kiteri hospital to kono wang'e an ka dwa gonu sigand juogni an ka juogni ne muoch kuoma ochanda kabisa kech na leko ga gimoto kuba gimile kono nyaka timre to chanda to thum nyatiti ni na leko saidi kana leko to noyudo kaminwa pod nitie wuora to ok ne dwa wach juogi kech juogi nochando min to mama be juogo chand bonego nyithindo kuome botieko mama onyuolo yuda 10 onego bodong' nyithindo adi ariyo ka koro ora ne hwenyo to jaduong' mono osenindo nyasaye oket chunye kama ben be yakulo ema nohwenyo gi bua chung jadi ariyo wadwa juogi en gima rach nene ba wuora kudwa juogi minwa jaduong' en kama ne jaduong' mag din ema ne minwa gin go iwuora bodhi uloso kode bohole pesa siling 400 ba ka ne gichaka kuonga nyiewo nyatiti pod agalo nigi berber achaka kawo nyatitino weya ka juogi dwa tuoya bokelo pesa no kogoli bura mar akwayo bokelo bodhi onyiewo nyatiti abende nago boda mangware achoko ga matin adonji buche gumine mauso gi anyiewo diel juogi adhi Mombasa pod adwa riembogi juogi notua Mombasa dwa achiel makane chieng' to kane oko kani itera ir jakarapul mon ne duong' kabisa Mombasa nwa de nyaka imba en no chiedho ng'ato kawo na pito ole glass tugolo madongera bala to mang'ane tuwa ni juogi gi tuwa no timo gi kama en mano en do gi dala pod aramo chiemo tapo kada iwa chwa kuothi do gi dala kidaka gi matim kora ngogo na remo juogo gilingo maremo ngogo na remo emane kuro kama kela dala owadwa maduong' ni kosa moro nwango go ng'ato tata an Mombasa tawinjo na wachi ka ng'ato ai dala ka wacho na wadu chancho mak takia kata kit law mano makego taleko no thoe jela to rwako jacket makwar tirwake gumbuga to kine kane jomoko ne kelo maiti dala to kane mabire che mabire no ema ne kele kot tanyiso ora kane gin jaduo mo mawuonwa mon jono bonge nyocha gwe osenindo to dongo go osenindo te tawaye no ndi tuo jela manyalo tapenjo gino make galamo jo wanyu no make sia kwa kia ayo ndo no make jacket makwar ka diluogo chiro ayo no make ayo ng'andu tuo ka ono wadhi guonwa wanwa ko tuo takte jugi munung'isi ma aneno kirwa gi to kod minwa komiko ga gonga madichuo kwa dhi to yudo ko tuo to wiyo yugno adhi adwaro teko bagole bwa yalo buchego mano pod juogi chanda turo mogi pod agongware nani adonji lejo
kama kori dwange ni juogi tije te juogi no mo sa uchielo thieno ka jalo ka umone Elias yakina lemo na tiende musalaba gi penj ni dwaga tirwa kan wan wadwa tich okwa biro ketho to kidag to wabiro ketho ani manu luogo no sa uchielo dichie wodini dhi los juogi to kidwa no lemo kodgi to wid juogi gi aku duogo limi lejo ka to kidwa gani boka kidwa riembo kan timre tawo ktadir jaduong moro be nyocho seni ndo aguro kano kotho ya to kotho ana to tia ol wa juogo hinga adwa huari ire ngato to go namba ka ngano benda kia to kinya dhi chiro ng'iya juogo ndwa gweno maralwet to ka chopi ni siro kacha to godo dongi modhi nyewo gweno to alaro go gweno no tho ni mbele ji siro kanyo Ofafama gimunego onge. Oka okil wet ngacha kosema ya to kanyo. To ka gimomiyo otho be onge ng'e. Akia. Ka duogo ta pimo no gweno, wacha na gweno manya ori nyotho. Kendo chako wacho na moro to wan gweno kichaki kelo. Kinyi kele ka mondo ang'ol ni wach juogi. Asubago gweno ka pinyuru. Gweno ka ng'we to biro to pop ni dhoto tho. Mago timbe juogi. Ema koro chacha ka doki chiro. Tachupo ni kora kenda adwa nyiewo moro tapo jago mano wacho na chande takiago warado gusi to kang'ano chungu to dhi nyiewo gweno to wacho ng'ama gin gono po na yonge apiko ne nandiga wani chungi ndi kanya adwa dhir kijana to pinya ni akanya tayina akarapo tanini kaka ng'ama ndi juogi ne didage ka jaduomo mahamama tayine ni dhi los juogi kanye mane juogo tudag ng'ano no jamor lego mor ng'ani manu biro boloso na juogi to koro na kit diel marasanga marapolono tawandi na yudu kuro wandi libro yudo kadhi siro boro diano be no dhi nyewo kwana rup do dwa loso go juogi diel mano wende tin cha e machaka nyewo ku biro wani bae diel mabe na adwa yango diel ga no chung na loso go di juogi ng'ano loso juogo di chengadi Achia. okocha ko loso juogi go nyaka shirika wuono to juogi to mbiani richo Adonjo kuom jaduong. Jaduong wako mbak juogi. Okunga chaka rangisi mage ma ng'ato nyalo nyiso e kit ngimane manyalo nyiso ni en gi juogi. Momiyo ng'ato nyalo ng'eyo ni ng'ama kama en kod juogi. Juogi biro kaka chira. Obiro kaka chira. Inyalo yomo. Mako yomo kabisa mako ne jwache ni ng'ani ndi gipono kime momako. Yomno chen dhero. Koro kosate chakore kamano. Mane kokwongo chakore. Juogi. Biagi ng'eny. Juogi nyalo loki kaka janeko. Onyalo ki janeko. Kapok ong'e ni en juogi. Juogi. Nyalo mi ibed ng'ama ringa. Motangi jowetegi. Itangi jowete okidwa kama ji nitie. Okidwa kama ji nitie. Ka ng'ato nindo kuogi gotieno. To kidhi nene. To juogo sanyisi ni ng'acha nokuogi. Koro juogi ok dwar ng'ano. Ka ineno ng'ano to koro ibuta. Mandi juogi. To juogi mbiagi ng'eny. Nitie juogi tiradi. Adek. Nitie juogi ma iluongo ni mumbo. Mumbo. Iyaka. To nitie juoko bondo. To nitie juogi miluongo ni were. Mago juogi madongo. Were no juogi madhako. Magi to juogi mandicho dichuo. Koro juogi gi kaka gichal, kaka koro babetni. Ina ka juogi ni dwaro diel masang. To ma to dwaro diel ma rapenda. Ma en rateng to kiko di bo. Koro mano kido mar juogi. Koro juogi ni kosatimbe kama koro kidwa ng'adier ni juogi ne en gima galagala. Juogi nyalo loki momo. Ng'ani tindo kuwoga. Mani juogi loki momo. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
nyalo bet kaka koro wan kani tichamo gik mo iki kani mango kata rabolo ma to wite wang'yo tikwanyo koro ji luongi ni janeko to kosafu inen juogi tinwang'o ka kilosi to juogi nyalo gola gem ka juok ka owinjore kod wuon menya to gola gem to kae minwang'ae idwara na lal to kara okalal armnaka kibiro dwar bonwang'a koro wuon menya ni mabiro losa kosalosa babedo mangima kendo en mobiro tera dala koro kosethiedha badok mangima koro dwa nyisa gik moko mag juogi ineno komni unyalo bedo kom mar mumbo kech mumbo ni maduong' koro komni inyiewe tikete kanyo sumba nyalo dwaro mbiru ni nyiewe tikete kanyo adongo mumbo nyalo dwaro ajawo ajawo no tiende en poko migoyo kama migocha iketo kae mago gi juogi koro juogi gi ibiro dwaro miluongo ni kot mitwe ga ng'ut dhiang' nitie juogi madwaro mbororo gimiluongo ni mbororo ung'e mbororo kuom joma ka ging'ama ung'e mbororo mbororo ni itwe chong koro gara be nitie koro gara ni en ibiro twe kae koro mano ilosi kod gigi koro kosatim gigi ma koro osalosi gigi koro ng'ama ni obiro losi ka koro wuon menyo biro losa gonyango gokinyi koro odwa gola odwa tere asiro koro idwa dhi huna huno notiende ni ng'ato miyi gimoro matin koro ng'ani miye siling achiel ng'ani miyi oganda ng'ani miyi oduma ng'ani miyi bel iduogo go dala osafuni neru mo ka nitie miye gweno mano osafuni inyisi tich mondo kik ibi pag joodu ibi pag jogi ni gigi kia koro teri puodho mano juogi oteri puodho omisi ipur ka tipuro to nitie gimiluongo ni belo kisago kwer kama tikawo gino tiolo kanyo kisaolo kanyo tikawo belo tinang'o kisanang'o itedo kuon imini ng'ani ipuonji kaka nyathi matin nikech juogi nodwa kethi nyaga koro ng'ama obiro losini dwa miyi gigi te gigi dwa bilo gi te boweyi kosang'eni koda mna pien na kama kata ka in kada in dhako kada in dichuo oteri ng'ani teri kaongeti kaka kaongeti ni tengi peth pien koro wang kada kinindo gotieno peth pien kik nind kama rach nikech juogi nosakethi koro ma e kaka juogi nene chal to ber juogi ni ka nosalosi kamano bikoro kibedo janeko okibedo ng'ata koro inyalo bedo jathieth kaka koro wan sani onyalo bedo jathieth ng'ama wan mang'o ka kethore to juogi gi mang'isi wach ni rabalo wad ka chieng' no mineneno gima kamae mani kuome koro ka Nyasaye odonjo kuoma to ka en wang' chakono mera tiponi naneno karach tiponi no nitie gimoro marach to gimarach ni dani to nobet nadi dani manyinge ng'aneni koro gin ging'e koda nying ji koda nying dai mag jigo koda kwarego ng'eyo kan wad ka chieng' kaka ne juogi nomaka kaka juogi nomaka juogi gi ne gin mag kwara kwara ni iluongo ni nguge kwa chiemo mine jasakwa ka kwara notho nera mane wuodi ng'ani iluongo ni Kea Nguge be juogi nomako bende olosna kamano ai mama na manyuola ema koro nowene tij thieth an makoro nathiedho ji ka juogo maki tibedo raura ang'eyo gima ni kuomi te kaneni taluongi takoni gima kamae mani kuomi koro juogi ka juogi ne ni kod gire modwaro ma in juogi mane omaki in juog thieth ne maga ne mak thieth tawacho kama koganda duto man kae be winjo ni ng'ama jajuogi ok en ng'ama jandagla ng'ama jajuogi ok en ng'ama nego ng'ato ng'ama nego ng'ato
ena ni mano ena na ngama jajuo ena na ngama jajuo matije nego ji e mare winjaga to ngama jajuogi en ngama konyo ji en okonde ngato en ong'iyo mna gima in go ema ngi tuo man kuomi moneno kata nyachi mumma kitoko na mato kudatire sipta mai dakatidi mato che sirikala timnadi odie tiedi mano e kaga juogi ne chalo juogi ne kod kite gike kaka ne olos bwana ana bo losa yore obe losa yore koro gima ne juogi mane ni kuome ne ni go ne dwaro to kaka pumnya luo mnenon to ngama juogi nyaka ni bedugo anan kod pum an kodi gimi luongo ni ngae an kodi gimi luongo ni yie mago gi juogi mami teko mondo ibed ng'at ma jathieth adier to an kod bul kama neno ka bul matin ma ka ng'ato biro tigoni deng tinwang'o ni en ng'ama owinjo ni kara man kae nie koro kata ka ng'ato laro kodi puodho ng'ato timi nadi to ok wanek wakoni mani wami na yath madhi konyi to ok manego ng'ato gi ng'ato ok ami gweno ni dhi ng'ad mondo dhi oneg ng'ato oyo ng'ama nigi juogi ok tim mahundu emomiyo ineno ka asebedo ndalo mang'eny nachako thieth e higa mar 64 nachako thieth nyaka sani sani aja higni 87 man go sani onyuola higa mar 37 ikigo titla tinwang'o ni mane fika to pok anego ng'ato nathiethe thietho kibiro tathiedhi tong' ma iting'o nendo kod tendo gi juogi en tong' marang'o tong'ni gimomiyo ni miga sami wuotho kodi e siro ineno gigi kendo ineno ka mae koro wakawo gini buombe watwene tong'ni mae tong' juogi itweni ma sami wuotho kodi to buombe ini gubuombe kama to tong'ni bende wuotho kod tong' ok iwe mae tong' to kod ngae manyiso ni jajuogi maka juoneni to juongi karang'ani juogi nomako emomiyo en kod tong' madendo to atindo ngima onyango ok wadhwale imie ng'ane sama gibiro limino ka gin joma ber mondo ting'oni kata gweno moro okeloni gweno mondo icham iluongi ni jasumba wakelo ni sumba chiemo nyakoro mojuongi neno tong' ma jaduong' oting'o tong' no endi iluongo ni tong' dindo ma en tong' ma ni hoso godo kata ireso godo jojuogi ni hoso godo jojuogi tong' mineno tong' dindo ma dhoge adek no en opogore gi tong' ma dhoge achiel cha dhoge achiel mana kaka ne waseng'isi e chenro moko mokalo en mar dhi e lweny to ma dhoge adek mino jaduong' oting'o nendo gimomiyo ting'e sani sama owuoyo ni endi en nikech owuoyo kuom juogi to en tong' mane ireso godo jojuogi bang' kisekawo buombwe cha ti inalo kuom tong' no kamano endo to nitie gik mane ilamoni kamano to juogi bende weyi aweya kata weche gibedo mana makare jaduong' Kilomenya ura lego juogi ne nitiere kod midhiero kata sida monyalo kelo ne dhano ne kete kaka magi juogi ne nigi midhiero juogi king'ama dichuo juogi nyalo tami kendo onya tami kendo inena dhano kanyo ngima to jopawa neno lal go mach king'ama dhako matieni tekoni mar ng'ango onge sewuotho ok timre to juogi king'ama dhako nonyalo tamo dhako dhi malo olal go boke dhako to juogi ne nyalo tamo thund dhako biro to juogi ne nyalo hono dhako tuo moro iye ka marach kabisa chiedho ne rariw to kurariw mano juok wire en osiko kana i dhako to juogi ne nyalo loko dhako ma dwe ka dwe no dhiga ne iboke mano juogi chal ng'ama ligeho mari ochot mano juogi to juogi miyo walose ni madwana yawe itho ganda juogi kane gin juogi mabeyo mag piny manolos bolos ka chieng' rieny kaka wabetni tigoni gi ajaw tiketi ipien kanidhi losi rajuogi inyiewo jora marachar ngaye pand nyaluo ngeso tong' dindo yie kelo gimo kaka yie
iketo kanyo itwe ni ma mane waluongo na minda mana minda to bende dwaro no kapo ni twe kon go kon kidhi kanei tigole okino yie ni twe kon go kon gari lweti kon go kon to bende kane pok juo ka juogi ne chando ng'ato tikwe kod gi juogi tikawe tikane ubene ka nyalo twe ne ng'ato makra juogi te en manu kweyo juogi juogi chone ongoga gimiluongo no gagi niti gi mtembe gajwa emane gi goya la tura juogi molos juogo ko chuno nyaka los jite chietho juogi nyalo ketho ng'ato tamo nyiri tedi dala juogi kaka winjo mwa wacho mag kwaregi gitamo ga nyiri tedi dala gitamo ya utedo tiwacho no kwaru mane ng'ane ka ng'ane mane ne gangagani ding'e tidhi no to an kwaru no to ne chietho ga to wachno ni dwaro diel mondo bi odol jaduong' mane achiel kuom gik ma juogi timo upondo nu na ya ka kuma ka nyathi soma beto ko dhi yudo tich kaka manyose tero barupe wacho duogo no dhi juogo okethore mago timbe juogi adoni jaduong' ichomna mana kanyo endo kama jaduong' Kilomenya wego no endo ber juogi ne ginang'o ber juogi kano lose yo mariere ti ubedi juogi maber mariere ti mane konyo ji tinge duoni bal matin mane konyo ji mane kama ne ber juogi ne nitie juogi molos maber mok mana hucho no gik minyo kwa wachogo no timnigi koro ka gibede gichako thieth to gikelo mwandu manene olos gi godo koro gichulo mwandu juogi nyalo kelo mwandu dala okelo mwandu ber juogi kokinde ng'ato ok ng'ama galagala to juogi kelo mwandu nikech oyuani ji to ji biro iri ka koro wan kodi kanyo koro ibiro iri kanyo wuon maber iya makaya ga kaya iya nang' manitie tabiro fwenyo ni juogi manitie ni iluonge ni mumbo to juogi ni dwaro gini gi gini emomiyo koro kitimo gima kama tibiro bedo ng'ama ber ke ibiro mangima tidhi nyiewo gigo tiluongowa wabwa loseni kaka wang'eyo kata waketi tiponi kata wakete kama nadi mondo jochiende maricho mabiro kuom mondo timre nadi mondo oweyi koro wachalo jodil madilo gik moko mani kuomi maricho koro waduoga maber moriere tir mano emomiyo neni juogi neni konyo ji juogi ne okonyo ji kiki bende ilose ok ne ka sani ka juogo mako nyathini titero juogi lemo nodhi alam ne nyathi to okonye to mago ni juogi mane mag kware kaka mawagi juogi makwaro ok uwuog ok weyi en osiko kodi makado teri osiptal kata odhi lemni bogo bul nyaka piny ru ka kiny jogi ya to juogi go duogo kanyo pod ichwa pod in janeko koro miyo ka juogo mako nyathini kata juogo mako chiegi yie idwar ng'ato manyalo loso ni jaodi be ng'i asara ni ka ng'a timo gima kamae to biro bedo modhiero oyo los ng'ano mondo ng'ano bed mangima kata obed dhako lose kata obed dichuo an ne bed ni onge mama na manyuola dikora janeko nikech kane juogo chako maka timai kan mango kaka iromni kaka nini aneni titelo mbelena tago ramna kuomi nyaka nyagi kase nyagi te wuoge ng'wech ayombi koro kijuka manu juogi to koro kisati mo mago dudu koro kimak ng'ato kiyigo kada dhako kigorigo juogi nyalo buki abuka kaka koro wabeti to idha kuom dhako nendo kikelo na pi ana dwalwok ni awe mondi wuon ng'ane okiwe waloth chiemo acham to na pana kariti mugam to nyakithale kare juogi matimi nadi ema keti elweny kuru juogi en gi berne en gi rachne juogi ni gi berne en gi rachne omiyo wacho ni ng'ama juogo mako muneno ka koyomno makata en gi nyathi manyako nyithindi otamore dhi tedo dhi dwarie ng'ama iluongo ni ajuoga to ok ajuoga ma janeko dhi dwarie ng'ama nigi juogi mondo ng'isie gima ni kuom nyathini ni ibiro konye to kiling ni kano pesi huki nyathini biro lokore janeko dalani kanyo
kaja ni kusewuok achiel to joma ni kanyo biro lokore ni kinite nyiri ma ni kanyo ok bi dhi tedo wuoyi ma kanyo ok biro kendo gina ginda joma kamano nikech nitamori loso ng'acha koro jachiendni ogumo ka otamori wuok nikech nitamori gole diel juogi dwaro diel marachwich itamori yang'onigi odwaro asang' itamori yang'onigi ginwani omiyo juogi los juogi to dhi kuom ng'ama ok neg ng'ato ming'e ni ng'ani jathieth ng'ama ok neg ng'ato bende ok rwenyre kata ka in e gweng' tijathieth to kata kibanya gondo kanyo to kiwinj kigo mbaki marach mano ng'ama ber to ng'awinjo kigo mbaki ni ng'ani kidhi to dwaro na siling 10,000 to kia kweti nyathini notho kidhi biro dwa mna dhiang' kia kuro to chiegi notho koro mano ing'e ni mano ng'ama ok jathieth mano be ng'ama ok nigi juogo adier juogi ng'eyo gima timo kendi owuon gima ni kuomi to ng'eyo dala ma kidhiye tineno ka ji jonekni te to nyithindo jonekni te nitie jajuogi moro kanyo maneno tho kanyo moko losi kokamano to noneg jajuok moro dalani manirito kata gotieno koro ma odonjo kuom juogi kokama to nitie jakuo moro manonege dalani winjoga ma jogo kitimo kinege dalani ni kata in jathieth to dalani ne okethore chuth kik ineg ng'ato ni jakuo dalani tere oko tere ka sirikal kata kwalo giri juke kik inegi dalani kinego nyithindigo jonek te okethore te kuogi te to kata kenja juok eminegi nyithindigo nolokore juogi te emomiyo juogi konyo ji ka gimoro omaki matek to okonyi nikech odwaro ni dalani odongi bas aparo ni ng'ama nigi ite owinjo juogi ne en gi berne to gi rach mare juogi iwinjo kuonde mane juogi okonyo e weche mang'eny iwinjo kani kana ni jomoko juogi ne miyo kit thieth man jathieth maneno gik mang'eny ahinya kuomi kanyoendo kendo oneno mothiedhi juogi winjo ne nitie gi rachne ma ng'ato juogi otamo nyiri e dala moro ng'ama dhi tedo onge e dalano chuo be mantie kanyoendo ng'ama kend onge e dalani endi mago moko kuom gik mane juogi nyalo timo thothne adog arom gi nera mane kelonu chenro mar wan odhiambo ma kawuono ni an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Horga Chieng' watude kendo joma manyien mabuoyo kod chenro machal kod mae.